Magoala ni kambi makeyo teko sitima mar Kenya Power koni e thuolo mar higa achiel mosekalo masinde ang'wen mag keyo teko sitima midendo ni transformers ma nengogi romo siling milion 4 ne okethi e gwenge mag kadho wadh nam chumbi. Kane oloso gi jofwamb weche Mombasa, jata tije kambino kadho wadh nam chumbi Phineas Marete koni kwan masinde mag Kenya Power mosekethi odok chien kipimo kod higni mokalo. Kata kamano okoni midhiero maduong' masani nitiere en mana ni jopiny matudo sitima e yor mibadhi, gino makidek kelo midhiero mar wang' marudi. Olero ni chenro mar chwalo sitima ne oganda mathoth benyocha ne ochung' kaluwore gi nok mar mita. Midhiero ma kata kamano okoni gichano tieko e thuolo mar dweche 3 bang' yudo mita moromo. In the 6 counties of the coast, that could be valued at approximately 4 million. In terms of illegal connections, yes, there are illegal connections. Some of them constructed by unscrupulous contractors. So our security teams are moving around the region to ensure that once those particular new connections are identified, we have to either ask the customers to pay for them if they are found to be standard, and if not standard, then we demolish those illegal structures because they pose a safety concern to the members of the public.